Ramogi kamano komedo keti Ramogi TV kod nyimeri ruok mar Rowere e kaunti ma Kajiado buogo mar bago ng'anyo ka gisundo duol mandiko jotije piny owacho PSC kinde mag ndiko ji e tich migepe mopogore opogore mag piny owacho e pachoka ka giloso kod ute fwambo Kajiado. Rowere go wacho ni gin kod buok maduong' kalore ni thothgi ne oro kwayo mag manyo tije e migawo mochung' ne tudruok kod lony manyasani. To Rowere ariyo kende mawuok e kaunti ma Kajiado emoyudo thuolo mar tich e kinde thuolo 20 mane olandi. Gidwaro ni duol mandiko jotije piny owacho dew gwenge te e kinde ndiko ji e tich. Kao kamano to gibiro bago ng'anyo nikech akweda magiyudo e kinde magimanyo tich e migepe mag piny owacho gino magiwacho ni weyo thothgi maonge tije. Positions September 23rd September 2023, and deployment was done last week, and something interesting happened. Out of 20 interns who had been deployed to work under different directors in different sub-counties in Kajiado County, only 2, regrettably, only 2 out of 20 are the people from the indigenous community here in Kajiado County. It is very regretting, and what we are asking today is for the Department of the State Department for Basic Education to reconsider this, because we shall not take it lightly. Because we have tried to check across other counties, although the information they are holding back the information, but we are very sure that there are none or very few posted. Kuna vijana wengi wameapply hiyo kazi na hawakupata kazi. Kama mwezi ingilia kama serikali, we will take action as